Niang' mwapuro e Kenya ka wan wawegi wagolo gima metric tons 800,000. Matiende ni wan gi shortfall mar metric tons 200,000. Mano sukari miluongo ni table sugar ma ji madho e ot opogore gi industrial sugar miloso go gik moko kaka ethanol gini. Koro wadwaro ni ok mondo gap modong' e kind gima wapidho ka mawuok e pinywa ka to kod mawuok oko mondo gap ni walor. Ok loro gap no kende. Wadwaro ni bang' higni 2, mano mantiere sani wan e higa 25, ba higa romo higa 27, wadwaro ni koro bedi ni sukari mwapidhe mawuok e pinywa ka ok oromo jo Kenya kende chamo, to onego bed wadhiye oko mondo wanwang' gima iluongo ni foreign exchange. To engineer, mae kuku Piny mar donjo, wach. just a moment. Piny dongre kaluwore gi pesa mawuok oko. Okay. Ok ka piny ok dongre ka pesa wuok e pinywa ka sama watimo gima iluongo ni importation, wagolo pesa thurwa ka matin wakawo pesa wamiyo jomoko. Wadwa ni waom pes jopiny moko kokalo kuom niang' mondo obi e Kenya ka. Engineer, mane kuku mar wach nikech nitie joma wacho maseyo kawacho ni achudhe ema kelo sukari moloyo monego bed ni ikelo kowuok oko, emomiyo ketho chiro mar kembe mag sukari Koro manie sani pacho ka. Trevor, sani en higni 2 sukari pok odonjo e Kenya ka. Sukari ndio, sukari ka donjo e Kenya ka to ketho. Higa 17 karibu sukari michamo e Kenya ka ne wuok oko.